wa Manakuru odiochieng' makawuono. Komanda mar obila e kaunti Manakuru Peter Mwanzo olerone achijno ma jahigni 35 osebedo jatend kweth Njore no mosesando jodak Manakuru kuom higni 10. Mashara nyo Omaki bang' apedha mager manobagi gi apisa mag arita kaluwore gi rochruok mar arita e kaunti no Manakuru. Kaluwore gi Mwanzo, Mashara en owadgi jalo manochako kweth Njore mag confirm no manong'ere kaka Bigi. Sawa, thank you. So habari zenu? Yeah. Kile vizuri amalize ndio mtuambie ni kg ngapi? He's assisting, he's cooperating now. Following the death of Biggie, the elder member of the royal family, then of course his brother, Cody Deco, who is with us here now, took over the reins. And he equally now continued with the operations, and it has been very difficult to reach him. But fortunately last night, an operation was conducted and we were able to catch up.